Maendi en loch moro machielo, ok en loch mar ringruok. Aparo ni Kenya kaendi onge ng'ato ang'ata mosenyuol maonge kata nying baptism. Mano matiende ni ng'ano en ng'ama oter e kanisa. To wan kaka jodolo, ka koro ng'ato nyalo wacho ni nyaka abed gi degree Sharon. Degree ma wan warango wan kaka jodolo en ni ng'ato otisi, ng'ato oyudo warruok, to Roho Maler olor kuome. Koro chopo kiwango ma ng'ato bedo jadolo, Roho mar Nyasaye koselor kuomi, to fwenyre afwenya ni ng'ani en jadolo nikech in ichako wuoyo. Roho no ema teloni kiwuoyo, ki itimo hocho, tilamo ne dhano, dhano yudo chango. Koro kapo ni nitiere qualification, somo to ok rach. Kata wabende, ng'enywa bende wasomo, wan gi doctors, wan gi jomotimo masters in theology, ang'o. Somo no en mana medo rieko matut mar mondo ing'e mang'eny kaka inyalo tayo wach lamo. To somo no is not the ultimate power ma Nyasaye owalo ni mano eka inyalo tiyo tij Nyasaye. Koro mar ariyo bende nitiere Muma wacho ni Nyasaye wuon wacho ni kama ji ariyo adek nitiere en owuon entie. To iyudo ka achiel kuom chikegi wacho nang'o no Sharon? Ni nyaka ubed ji 50 kadhi mbele. Ni mano koro kinyalo luongi ni mano kanisa. To wan gi kanisni kata moting'o ji 20, 30, 40. Koro magi mondo we luongi ni kanisa and they are serving souls, they are serving souls. Gitimo counseling, gikonyo ji e yore mopogore opogore. To duto te en tij Nyasaye. Koro wan gima wawacho ni chikego ging'eny sana nikech moro ka ng'ato ka koro ng'ato kaka wawacho ni ng'ato kaka mbunge en nyathi kanisa. Wabunge gi te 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 biro mana e kanisa kata gin mana e ginene chieng' ma giapishwa to mumbe ma giting'o malo. Koro ni chikni wacho ni ng'ani ka Nyasaye osegwedhe ni kik obi kata e kanisa ni ok ogol sadaka. Ni ka mano otimore to an kaka koro pastor idhi mana tweya higni 5. Natimo makosa kabisa kuom rwako jasiasa. To jogi osiko lemo kendo giwacho man adhi agol chiwo mar 10 hono mane Nyasaye otimona. Koro ok wang'e ni solo osuru ema tek ma koro idwa sole nyaka e kanisa ka to ok ang'e nang'o matimre Sharon. Magi gik ma pod medo thago pachwa. Ma in fundigo kaluwore koda in Stanless giricho te onge mabeyo kata mana achiel e iye kanyo. Gibo bedo mabeyo ka wabet piny gi joma loso chikegi. Wan jodolo gi jokristo gi joma wale yore mopogore wabet piny to wach ni kama kama waneno ka ok dhi maber kama kama walos kama. To ok ni jomoko bet kamoro e aput moro kamoro ni mani ber mani rach. Dang' ni roho mane machiko jogi. Ting'e ni wan gi rope ariyo, wan gi rope ma mochido molil to gi rope ma maler. Koro ok wanyal ng'e ni kata joma ne loso gigi ne gin gi rope mage. Erokamano ahinya. Joma ime ni kwang'iyo kata mana fuonde ma bende kata mana standards oselose ni jadolo nyaka bed gi degree. Kopogore gi mano, bar mondo mi ibed jadolo, kanisa nyaka bed gi jokanyo. Iwacho ni nyirombe 50 gi wiye. Eka to luonge ni kanisa. Bende political activity bende iwacho ni ose